TV. Skunde manie sub county Marangwe, county ma Homa Bay otieko ndalo adek e piem mag wer, miel kod chenro mamoko maluwore gi lai mar somo mar CBE. Kama jokanyo sekta mar somo jiwo ber ma jopuonjre donjo e chenro ma kamago mar bero ngimagi e kinde mabiro. Kaka ripota marwa e county ma Homa Bay Ali Abich lero, Dairekta mar KICD Charles Ong'ondo mano yore nyasino okoni chenro mag somo ahinya to e lai mar CBE ok bi bedo gi ng'ikruok kata doko ni migawono ni kod fuok mar omenda makore lach e budget mar omenda manyien. Jopuonjre skunde mag primary kod mag secondary sub county Marangwe kuom ndalo adek mokalo osebedo ka nyiso talanta ma gin go kokalo e wende mopogore kod miel e nyasi mar were mag skunde ma osebedo ka dhi nyime e skund primary munene ward ma Kochia. Dairekta mochunde wende mag skunde migawo mar somo e pacho ka Janet Langat wacho ni chenro ma kamano oluwore gi lai mar somo mar CBE kendo miyo jopuonjre thuolo mar keto e tim gigo ma gisomo e class. What these children are doing now at the festival is just a transition from what they are learning in class. It is a continuation of learning. It is not a waste of time. Bende Dairekta mar KICD Charles Ong'ondo wacho ni en thuolo mamiyo jopuonjre nyiso talanta ma gin go manyalo biro konyogi e ngimagi mabiro, kama ne okoni kata doko ni budget mar somo e iko omenda mabiro ni kod fuok mar omenda machiegni hawo bilion 100 to mano ok biro chenro e migawono ahinya to e keto e tim lai mar somo mar CBE. Ni somo masani chiwo thuolo ne nyathi ka nyathi mondo nyis gimoro amora monyalo timo e laini adek. Lai achiel en mar arts and sports, mar gik migoro, gik miwero kendo kituke. Lai mar ariyo en gino ni social science, en science mar gero piny. Lai mar adek en iluongo ni STEM, en teknolojia, en science moro ma nyithindo timo e laboratory. Magi en opportunity, en thuolo mar nyithindo dongruok. Omiyo wago erokamano ahinya ni wanwang'o thuolo mar timo kama. Inyalo yudo gik moko duto te mane ndike budget, moko bende nyalo rem. Omiyo bedo ni koro Ministry mar Education nigi rem mar milion 100 ok dhi tamowa timo gik modwa ni mondo watim e education. En mana ni koro nyaka wadogi kaka jo education wang'i ni tang'o modhi miyo thuolo mokwongo mondo watim. Tanyalo jiwo jowa gi dholuo maler ni gik machalo kaka gimiluongo ni capitation, gik machalo kaka free primary education, free day secondary education ok nyalo chung' kaluwore gi rem mar pesano. Wageno ni pesano nyalo medore, lakini matin ma sirikal osemiyo wago erokamano obiro timo go mwanyalo. Ka Dairekta mochune chenro mag somo e kaunti ma Homa Bay Eunice Ahemba to jiwo jopuonj mondo we jopuonjre mane kod talanta onyisgi ka okoni mano biro konyogi e kinde mabiro. That this is a very important aspect of the curriculum. That is why it is core. You can see it even the way the children are presenting. They are able to bring out their best. You could see even them speaking about it themselves. That who could not make it in classroom can easily now come up and express themselves through such activities. And we really appreciate the government for even having thought it wise that a pathway is created specifically for those children who cannot handle academic matters, but they are able to express themselves. That alone can bring a lot of income to the children. I already saw some of the small children making a lot of content using what they are already presenting. Kuom thuolo mandalo adek jopuonjre skunde mopogore sub county Marangwe osebedo ka nyiso talanta magi pi mar wende mosebedo ka dhi nyime skund primary ma Oneno. Jokanyo sekta mar somo wacho ni maendi oluwore kod somo mar lai mar CBE ka idwaro ni mondo sirikal oket maino e bero somo e lai mar CBE. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich. Piny owacho ma counties pod chungi goyo kibikibi e wi pok mar omenda